macho kale kata en kidi ang' winj ni macho kalo kata machno nyundo nitie nyundo minyalo bar godo kidi matek malokre kokoto mane Yesu mwake. Every Saturday 9 p.m. we are live with MC Omari. Expect to see us, expect to be blessed, expect more, and I believe that you are going to be blessed. You are going to grow with us, and I believe this is the best place for you to be. May God bless you, may God bless you, and may God bless you more. Ila mokodi ndo Nyasaye mondo timne ng'wono. Gima ng'eyo ni iluonge ni mighty man of war. Jehovah Nisi Adonai Ebenezer El Kibo. Parie platform ni muchiwo mondo mi oyalo wachni. Parie MC Omari Nash Yesu gwedhe omiwa thuolo ni mondo yalo wachni. Iume kod ngimane kod dalagi kod yore ni duto te. Mederieko e pinywa mar Kenya ka. Mederieko Nyasaye mapokolo. Ondike Isaiah 45 ni bro mako bado makora chwich. Mani nyiso cross makabado wadwa Omari Nash makabado makora chwich. Iume ichiele isire kod jok duto te mutiyo godo. Wan bendi parwa igwedhi channel ni medeji ma okipimo sire pile kod pile chiele Nyasaye maduong' Nyasaye ber mondo jole iume kendi sire to mana kuom yie Yesu Kristo. Amen. Amen. Nyasaye mondo gwedhi baba. Agwero kamano. Nyasaye mondo ting'na imalo. Agwero kamano. Nyasaye ochung'na kodi. Ero kamano. Hallelujah. Kang'ata maneno gini endi pastor poko konene ring kacheche YouTube mare mondo subscribe. Pastor mi kon jogi mondo oringo subscribe kapok ilemo gi subscribe. Akwayi jodalawa many Pastor Goro Ongaro Isaiah e YouTube. Many Pastor Goro Ongaro Isaiah nyaka Facebook. To kidonje YouTube akwayi ni subscribe. Share, like. Mondo Pastor Isaiah mondo chung, mondo grow. To nitigi mabe akwayi. Awacho ni Nyasaye ok wanyal timo ka waonge pesa. Jodalawa mana adier mochung. Kichung koda gi gima nade ma Nyasaye omiyi. Nyasachwa no kiholo gowi to duoko ni sano. Mano Jehova. Okihole gowi monend gokinyi. Ochuli sano. Manyaka dala ni mano wach ni ok nyal sudo no. Gimimiye no. Jehova loso godo dala ni. Koro gimikelo no aka. To Nyasaye mondo gwedh gimichiwo no. Amen. Iluongo ni Super Sato every Saturday chakre saa 3 ka endi eminyalo yude konyruok ni, eminyalo lande business ni, eminyalo golo, eminyalo yude mor kendo bende ema inyalo ng'eri godo. Aduoko ni erokamano ahinya. Erokamano ahinya ing'ata maneno channel ni endi waduoko ni erokamano kuom tune in. Kwa wale ambao labda waelewi Kijaluo na waambia kuwa na wakaribisha nyinyi nyote. Leo niko na mchungaji mtumishi wa Bwana, niko hapa Kayole Soweto Kayole. Mtamjua, atatuambia historia yake vile alianza na pale amefika. Kwa majina naitwa MC Omari Nash na Chenro yani programi ni Super Sato one on one Super Sato. Today I have this guy here, not just any other guy or maybe a mere guy, but is a very great pastor, the servant of God. Is called Pastor Goro Ongaro Isaiah. Mana kamano nyakwara mogi, karibu sana. Mae ndiye chenro wa mapile juma ka juma. Every week we are here live. It's called Super Sato, and today it's very super because I'm hosting not only just an ordinary person, but I'm telling you the servant of God. Ma endi njeti Nyasaye ma osebedo e piny luo waka endi, osebedo e rete wa mopogore, osebedo e wang' jowi mar Lolwe TV to kod mamoko. Wan ka endi wan kode osegolo gik mang'eny, puonj mang'eny, yalo mang'eny to kod wende mopogore. An ka endi ang'eni ugombo nene, iluonge ni Pastor
Goro ang nodhi wach nyinge omiwa history ne matin kaka nodonje tich mar Nyasaye ni endi tich motiyo to gi kaka wanya yude ing'at ma samoro osegomba ahinya ere kaka dang ayud jadolo jati Nyasaye karibu sana erokamano inya erokamano I believe ni ionge gi corona momiyo mosi aonge corona Yesu manowarowa norie bade sama yamo notugore e pika joote ywak ka joote chunge korie bade to yamo nogo sarut koro corona onge adoni ikon jogi nyingi gimitimo to gi kaka nidonjo e tich mar Nyasaye endi to gi kapok wachako igeni in kore e jadolo ma kwongo host koro inyalo yawnwa gi lamo matin mondo kore kwadhi mbele kore ka ging'eyi erokamano akwai kamoro amora ma intie ni wakule wiwa piny mondo wami Nyasaye polo kod piny duong' Jehova mar oganda lweny wagoni erokamano were maklo duong' kod pak odog ni hono maduong' kwachano chako chenro ni to ropi malero sirwa Kristo to mana kuom Yesu Kristo amen erokamano karibu sana pastor erokamano amora ahinya ka aneni erokamano mokwongo daher mar mondo ikon nyikwara mogi nyingi kaka maybe kaka ene kipande ikon ge kume yae ngeji neni anena ga TV to pogi ngene pastor yakanye emana dier nyinga kaka ni kipande luongo ni Isaiah Goro Ongaro Isaiah Goro Ongaro to kaka fulora en Pastor Goro Ongaro Isaiah Pastor Goro Ongaro Isaiah an wuda sembuko kisebwaja adak ndhiwa ndhiwa e dala amen takidwara kawuono ndhiwa e dala amen but bi yudori ndhiwa koso ina Nairobi ka ayudora ndhiwa matin to thothne an Nairobi nikech manyo to kod wach Nyasaye amen koro wadwa ng'eyo stochi matin sigandi ing'eni nitie tije mang'eny minyalo timo koro en ere kaka nidonje tich mar Nyasaye ne masani koro in pastor mong'ere ma puonjo jotich Nyasaye e rete e TV to gi kuonde mopogore midhiye erokamano mokwongo wach Nyasaye dalawa ni lamo Nyasaye to bedni ni lamo Nyasaye dalawa to mano nokonyiso ni warruok nayudo warruok kane form 2 e school miluongo ni St. Joseph's Rapogi saa 2 otieno kana lokora kaka ma janeko to bang' lamo na Nyasaye kod jotich Nyasaye ma mama na en achiel kuomgi to nayudo Yesu kochakre gi kanyo mich mana kwongo yudo mokwongo bang' ka chango en pok mar maler mar fwenyo wach to gi hono kod ranyisi Jehova nolwaro kuoma tiyo nyaka kawuono kopogore gi mano an jawend gospel apako Nyasaye kendo adendo amen manyiso ni in e YouTube an e YouTube kendo kimanyo Pastor Goro Ongaro Isaiah tiyuda wendeni wendena nyaka injili na te iyudo kanyo nitiere ng'ato ma samoro koro neni owacho ni yawa anto pastor ni asegombo mondo adhi kate kanisa ne bin gi kanisa Nairobi ka an gi kanisa dobed en mwabede ni kama wantie ni mane kama wantie ni e piny Kayole ka mabende ang' naleru kaka Yesu notimo ng'wono ma yudo kanisa ka mana kaka winjo no endo nyakwara mogi kumoro moro ma intiere an iluonga ni MC Omari Nash kaka wuono wendo na man go ka endi iluongo ni Pastor Goro Ongaro osebedo ahinya e TV mar Lolwe kendo ng'eni ng'enyu osebedo kanene jomoko be osebedo ka winje rete mopogore to kawuono mana kaka wawacho ga pile ni wan wakelo ga platform ne different people and so kawuono wan gi Pastor Goro Ongaro. Inga madwa penjo inyalo penjowa e comment piny kanyo and we shall respond as soon as possible. Inyalo penje imbende maybe nitie gimidwaro ni okonyi, nitie gimidwaro ni okonyi lamo, ang'eni namba ne ang' nowe piny kanyo endo kendo inyalo yude go machiegni ahinya.
Koro pastor kaduogo kuomi matin. Iwacho kaka ne waruok odonjo kuomi. To awinjo kiwacho wach rapogi. Manyiso ni sombi kodok matin isomo rapogi. St. Joseph rapogi. Ka en boys koso gal. Bacha en boys kindecha Modern Boys. Nyaka kawuono. Nyaka kawuono Modern Boys. Koro ka St. Joseph rapogi. Tachaka sudo mbele. Adhi St. Paul's. St. Paul's. Okay. Matime college mara mar theology. Ma kawuono mawuoyo kodi ni achope rang'eny moro kanyo. Maonge tiende wacho. Maniluongo ni St. Paul's University. Mano. Hey, I have a pleasure. It is my nitie gima dwa wacho kaka kesungu to rwenya. Nitie awuoyo gi ng'at motimo degree iluongo ni a graduate. I'm honored to host a graduate in theology. And so ing'ama nena kanyo ngene wane rang'iny mamalo e wach ma Nyasaye. Koro kaka ni donjo e wach mar kaka awacho kaka ne gini odonjo ni iluongo nang warruok wach Nyasaye. En ere kaka isebedo moki iwe wach Nyasaye nikech nitie jo mang'eny moseyude, nitie jo mang'eny mano oyudo warruok kata mane yor tuo. No tuo to ng'ato nodhi olemo ne to chango to wacho ni kare me wang'ayo. But bang' ndalo moko oduogo weyo. Nitie jok moko mane dwaro gimoro kuom Nyasaye oywa kabisa motimore ne. To jogi teno duogo weyo. Koro kata in be kane yudo luonge yo machalo kama nitiere gik moko mosegoyi ma kane ng'ama weyo to ang'ede diseweyo. To ere kaka isebede luonge ni endi nyaka koro kumichope ni? Baba luonge ni agoni Ruoth erokamano. Omiwa go kuom ng'wono kendo kuom tekowa kuom nyalowa. Bisombwa kawuono wanyono piny. Twating'o Yesu momiyowa gini malo. Kadonjo warruok to kabiro Nairobi ka. Kakura chako wach Nyasaye. Kadonjo gi Pumwani. Kadonjo gi Pumwani tayudo kanisa manaleme dala kaonge. Tadhi e kanisa machielo. Ok daher fulo nying kanisa niko ka. Koro kadonjo wach Nyasaye ka. Gimomiyo amako wachni. Kara seche kane pok owara. Seche kakara ne pod alemo. Koro initiere pogruok mar lemo. Nitie lemo to gi warruok. Jo Kaldai gi jo Farisai ne lemo gipuonjo chik wawacho kama tich abich kik itim kama sama kama kik ibed but minodi seche ma kama kik itim gima kama to kochopo sa richo to kata jachien oluore gi timo richo nikech otimo moloyo. Jachien oluore to jachien wuon richo to jachien manyiso ni chike ma kanisa to luwo to kodokor timo richo to kata jachien kone ni jatelo loya inani tigrie kini koro ni lemo ni pok owari pok ayudo Yesu. Awinjo mana muche ji mang'eny osewinjo muche to wuoge ng'wech nayude. Koro daher mondo jowinjo gi joneno winj nendani. An Majengo adagi ora gi nyaminwa to nyako moro biro godhiambo sa 12 to yudo olemo ng'ama ne nitie ng'ama nobiro lemo to yudo ng'ani ka onge tayude tawacho Kiswahili nabere sheng tawacho sheng mokari adek sheng go kende jachien notiyogo mama wuoyi wadwa nyako koro adhi ge od ora pod onge atich adhi anyiewo kwota koro wachamo gi baby ni ka to ukona ni koro kako osebe bwana cha koro odwa timo ne anyali wan moro wadhi kode koro odwa ni mondo kud wiye koro wadhi kode tok msikiti ma Majengo no sa 2 otieno koth to chako chwe koro kwadhi to nyako ni golo gimoro e bag to nyako ni keto gine bag tawinjo ka gino dum par manganet kara nyako ni nopango nodhi thone bwana cha bwana mae cha tapenye ni to gino tang'o to kona ni mimi nilikuja kudedi juu ya yule kudedi no en tho ananichezea na pia wewe vile nimekupata kumbuka uniwachi
To ma day one onge gima osetimre ka to kona ni simu wachi tang'iyo wang'e taneno ka wang'e koro pogore na koro achich ni to ma en ng'ama nade. Koro luoro moro makaka ya jowa Nyasacha. Chieng' no koro owadwa Omari Nash na paro kich mara ni an nadongo kich ka baba oya ka jahigni abich chieng' ne kana afuenyo ni sama masiro biro koro ke paro ni an kich kara kich nikech kang'iyo wang'e to pogore mabe majengo wane tok msikiti odni to nomiya mondo ariti wuon go dhi tich Tanzania koro nokona ni linda i nyumba yangu tema wane gi jale takone ni wawuog oko matin to dagi autoke inje takone ka wuog oko nang'o adwa mana konyora autoke inje takone to kare wuog koda stoki na una ka hapa takone adwa konyora to ywayo karaya wendo wang'e riek oneno karaya to kona ni konyri gi ka masira mane dhi mako wuoyi wadwa cha ogore kuomi ane makoro dwa maka nikech lew mar dhok ni timri ni bengwa kae ma Yesu koro dwa miya warruok kochopo tielo 12 ta amako nyako nigi thuon nawuok oko to tama to an nadongo Nairobi ka hall mama jengo no nitie gik mitime mang'eny puonjruok e lwedo ilande gi macha tatemo lwedo go kuome to kaka go mokwongo to karago kamarach chalo gimotho tawacho ni Nyasaye ni ruoth anyathi kich kaneko jachien bro luwa iparo ne Nyasaye ni Jehova anyathi kich chiere jaba chiere to kamule to ngogo gimoro face na karagicha no osemadhe to gicho olwari face na tawinja rofu moro chakuduoga kone usifanye hivyo jachien jo chakuduoga na mar mirima chaka goe chakotho kendo mano timre 3 times koro gimoro kona ni kotho takawe takete go kata dhi wite manhole koro ng'eni seche gi pod en ka tawuok oko to joma nakwongo romo go oko nomiya duogo iye naromo gi polisi 2 gi guogi koro kaka ang' na happy to polisi go boluwa gidwa ng'eyo ni ang'o momiyo aringo piyo duogo e ot to giduogo ni nani huyo tawacho ni mimi ni mtumishi wa Mungu chieng' no naparo ni kara jatich Nyasaye kaka niwacho kidogi no mimi ni mtumishi wa Mungu joka bekosi wenyewe na kwa nini unatoroka takoni gini afande mimi ni nawaheshimu hiyo kazi yenu siwezi ndio maana nafunga mlango muendelee na kazi yenu kara nitie wacha iyeka yodala wa mane kama nachako yude Yesu mar warruok ok mar lamo kende mar warruok erokamano Iwinja ing'ama neno kanyo endo waduoko ni erokamano ahinya nikech wang'eyo ni nitie tije mabeyo maditimo tikaw kinde ni endi mari makende mondo iwinja pastor inyalo ringe YouTube kachacha endo iwinjo ni en gi YouTube mare mondik ni Pastor Goro Ongaro Isaiah. Pastor Goro Ongaro Isaiah. Osegolo puonj mang'eny ahinya. Samoro in ot tigombo kuminyalo yude puonj moro matin inyalo dhi YouTube no kanyo endo. Idhi yudo koseketo gik mabecho mang'eny. Nitie moko monomako ka en Lolwe TV, nitie kuonde moko monomako ka odhi e TV moko mopogore moko monomako ko yalerete to gi wende ne mabe osegolo manyalo jiwi ing'ato mawinjo kanyo. Inyalo bedo kodwa inyalo penjo giminywa dwa ng'eyo kuom pastor osekono mana matin kaka nodonjo e warruok no endo to pod wadhi mbele kachacha endo. Koro pastor kada ng'apinyi matin mano kaka idonje e warruok ne kendo. Makora ka warruok ni kara Yesu mawaro chango pongo gi teko maro maler. Kora chako kamno. An gi geno ni nyako cha nokotho. Nyako cha nokotho. Nyako cha karo mosa 4 gi nus. Tadhi stage mama jengo kaduoke. Takone ne yedhe ka dogo odgi ne Jeriko. Nyaka kawuono poka nene. Hallelujah. Mano ng'amo chien nooro mondo keth ngimani kapod tin manade. But waduoko ne Nyasaye erokamano nikech kawuono in ng'ama owar kendo pongi teko mar maler kendo timo nende Jehova. Ing'eni mago duto te Jehova ne timo anto gi pacha gi kora aneni Jehova ne timo mondo onenni mondo duong'ne oneno nikech ing'eni gik machalo kamano mano nyako manosetho nikech kuomi isevo nyako cha imbe kori isevori nikech kumone nitiere kare ne dhi lal amora ahinya an puonj ma yudo kawuono kapok wadhi mbele en ni nitiere lemo
to kod warruok. Amen. Ing'ama neno kanyo mano penjo moningi penjri, ilemo koso wari? Yes. Koro pastor nitie gimoro ma adwa ni apenji kama tin, wach din. Amen. Wach din osebedo chandruok maduong' e lamo ka endi. Kendo yudo ka jok mang'eny pogore kata ma gine din sani koro chalo kaka gima nyaluongo ne jomoko tiyo gi din mar ngas. Yes. Kaka sani an adwa ni abede wach Nyasaye ni koro achako gi etiendi. Kasebedo maneno kambe koti koro roma koro awera gi hud to achako adhi e din moro. In ma bosetimore life ni benitie din mini chako go kasto dhi kasto maybe winjruok ok obede kasto ichak dhi e din moro koro. An achako e din machielo. Mokwongo kamonyuola din me dalawa en machielo. Eka achaka adonje dhehebu machielo. To dhehebu machielo ni kadonje to ok nwachwanyre gi jodolo ka. To fwenyruok ma Nyasaye nomiya. Jodolo go kawinja kata sani kama ginena neno madwa timo ni en adiera. Nadhi anyiso gi gima Nyasaye okona mondo watim. To ne ok wawinjore paro to ok nwawere kwa dhaw. Nyaka kawuono wan osiepe. Kanye mwalosi dhehebu makoro wantiere ni. Mak mana nitie oganda mang'eny ma kawuono wan godo kata chien kanyo gintie. Ma koseneno ka koti oromo jadolo cha to luongo to onge godo to luongore kende. Onge gi luong to luongore kende. Mondo to luonga kende. Ani luonga ni Reverend Omari. Oseluongre kende odhi. Luongo gi kuome kata onge Yesu moluonge. Kotie morome kaso luongore kende. To luonga kende chako ti. Gine ma wasewinjo gi kagi wacho ni Yesu wani aketo piny to atiekre kodi. Mano ng'ama noluongre kende. Ke kala kanyo. To Yesu ni aketo piny ka. Waromo kodi. Ani ng'eni iwe ok nyono. Ok nyon iwe. En gi iwe warruok ka. En gi tunge. Biro nyaka tunge beno. Nawinjo ka ng'ato pakore chieng' moro en mama kanisa to wacho ni jogo kia na nyaja chien. An gi kia na nyaja chien. Kuri ga duga to mama kanisa kendo nyaja chien. To otelo ne mine ka kendo dwe puonjo mondo dhi ocham ngima. To eto nyaja chien. Mano koro ji orome chiro. Ng'ato onyono nyanje. Onyono nyanje. Ne kendo kikite mana nyaja chien wanya tikore tika kodi kikinena kaka kinena. Kikinena kaka kinena. Beke kibukri na jalemo. Kibukri na jalemo. Bas mano. Oko jalemo. Okene warruok. Mateno kiare. Okia gima en. Koro ena gi title. Correct. Lau nyalo rome to luongore kende. Yes. No luonga kende. Kama noluonge ne onge. No winjo ni ng'ane gini timo kamacha. Ono timre kucho. Ng'ane gini nyodhi loka. Ng'ane luonga ni ng'ane. Abe anyalo timo mano. To koro into ero ni podi konwa kaka ne fweny moro nofwenyore ni kasti ikono pastors go to nokudhu winjoro. Ne ok wawinjre. Bang' kok wasewinjre. To kweru kudhaw. Ok wadhaw. Makata kawuono pod wamosre. Waherore walemre chokruoge. To adwa kelo matin. Kapok achopo kiyiena. Na kiyiena. Kapok achopo kama koro walose dhehebu ma wantie ni. To chien kacha. Safacha nyaka kawuono. Ka yiena taler. Inya miyo gi story. Ka biro Nairobi ka. To nang'eyo ni Nairobi ber. Kendo Nairobi nawinjo kiluongo ni city. Buore. Kendo kinde moko ne wan ga gi tishede mondik ni city in the sun. Chieng' ni Nairobi maber moloyo Thurwa Ndhewa. Chieng' ni Nairobi ka moloyo Aora Kuja gweng'wa manadhiye. Sama ne mama walemo na kakora wuok abiro Nairobi to kona ne nyathina. Ine ma ni duogi gol na dhier. Ayena biro tieko dhierno. Abiro Nairobi. Adwa tieko dhier madalawa. Ibiro kawo pesa ma Nairobi? Idogo dala. Dhier dhi rumo. Koro adwa chako tieko dhier. Tindi ka kambi. Siling 100 gi 25. Kik wiyi wil ni kor ka tieko skul form 4. Taruyora gi nyar joka ng'ato. Ma jodala gi to tiyo Kenyatta Hospital. Joma nigi pesa. To bo yie na ok nodagi.
to nene form 3 ato koka tieko to yiena to tieko higa achiel to wabiro chako dak. Koro pera michula pile to 125 tadak Nairobi. Baba na yudo chandruok ma wachako uso tiang' Nairobi ka. Wuok ndhi wadala. Nitie tiang' moro ka polis moro nitie kamiluongo ni Matopeni. Area no ne nitie ga tiang' moro dhaura gi nduma. Kora kone nyalego ma minoda. To wadwa waro tiang' Nairobi. Ok tiang' ma thuro mirogi kata ndhiwa. Be ok kata sikwadhi. Nairobi kae mwaware tiang'. Te use Nairobi waka. Koro tan japuonj kanisa. To ka duogo godhiambo to penje ni nyalege usa di to kona ni onge modhi. To mana duogo ke chandruok madhier rumo. Kaka nawe tiang' gi pith. Jomo mudo tiang' unge. Kiyudo pila to mano mana jaot ka. Emomuodo to. Nyar jogi be pek. Koro pek ne otieko kech gi tiang' gi. Bas koro rent tama. Kaka tia timra ka. To wuon ot bonge na jati Nyasaye. Kako chima mondo riemba. Tame nikech ma jati Nyasaye. Oneno ni manga mowir kuong bro lowe. Kechutieno kutino to winjo kwa ywak ni baba utatutende jotimonwa gik madongo. Obendo winjo. To mama ni ng'ato paro ne rieko ni mondo riemb jogi. Dhi om diel. Ne ginute mag mabati. To mama ne dhi om diel to keto bedo jiranda. Ibedo jiranda diel? Ka. Koro diel nego mabati gutieno. Tuk. To kare diel ka en achiel to diriembi. Avumilia nekech idarga ng'oto pesa mo ni dargo to kata diel timre kamano in podliga. To mama ni ng'ato kone ni mondo ng'ano riengi. Dikel diel masini. To kelo diel masini godhiambo chieng' moro saa 2. To seche mane diel machuo dichuo miluongo ni nyuok cha oneno masini. To winjo makogon to goni koro diel go to madada ni begon moro jago nyaka pinyiru ne donge okadar poro kidar tidar mnagi pesa jirani di kanye tionge pesa anyiso minwa mama jomoko noaka kinde cha simu onge asandora bikonya mama wa ema nogo tongo dala. Kose go tongo dala to biro gi pesa. To mama wako biro gi pesa to kono nyathina mae kaka dak. Ne an gi stool achiel. Wadwa Omari Nash stool achiel ma kibet ti imanyo kama idhi kete. Ok ikete keta everywhere. Mano ti lwar. Koro imanyo kaka timone balancing. Correct. Koro minoda nong'e kona. To kona no boki kete kende. Kisekete kona no titieno tiende yikiji. Mane koma mar dala manabede kaguk. Ento nobede lo. Ne wan gi mkeka. Mkeka kae makura wacho na be chako ngima Nairobi. Nyako madago ni to jonyuol ne to dakteche. Min gi senior nurse. Koro mama wa okunani to bentie udi moko mabechi ber Nairobi ka ni. To bas wawuok. To kwariere Soweto to wayudo od lowo. Od lowo ne chulo 250 mama wachulo na. Kindel nino. Baba kor kakara wuok e chandruok, adok e chandruok. Iwuok e chandruok, idok e thagruok. Adok e thagruok. Iye nitie chandruok, mano mabet light. Kore kidonje thagruok. Cho mar plod ni kidhiye tikungi lemo. Gimomi lemo kech en cho makimako kama to mielo kodi miel moro no mielo chon no konyonyo manejo firunga no konyonyo mama en cho manyalo lal kodi madhi kodi kucho kori kungi lemo ka Nyasaye oyie ya kacha kengima no chuno joma ne nika nikech plodo ne wan ji 4 joma no ngere ne dhi kumoro an adong ka mane kaka na chako taluongo Yesu mar timo mukela nyaka kawuono kama chopeni.
Jehova teo madongo. Mano story malet mano story malet ma ka jomoko machuny gi ol. Ani sedhe dala miweyo koni adoga om kendo fwa. Wacha Adoga om fwa winjo ni gimoni nitie fwa. Idogi om kendo. jomoko wacho ni wadna wuok marach. Gidhora kata girot marach kata gidhora ngach marach. Marach. Mano duong' ma Nyasaye. Mago gik ma Nyasaye timo kendo kiwinje kuom ng'ato to nyalo chalo sigana. But kosetimore ne kata wadni ang'ini sami wacho kama ende kata ko wuoyo kama nitie jok moko mabe osebedo chuny boma kama osebedo scenario machalo kamano. Yes. Mabe pinyo kosebedo negi ma yot ahinya. Yes. But ang'ini ka giwinjo gine ma is to encourage you ne gima timore ni kawuono ok en permanent. Ok en permanent? Yeah. Because the pastor ma kawuono wuoyogo en ng'ama nigi kanisa ne, and as I talk ma wawuoye kanisa ne hapa ni Kenya neno ok en kuma mukore, ok en kuma yungni kaka kuma nochakogo. Kama nachako nachake ot matin. Odno ne ot mar mabati matin. Nitie mabati maber. To baba man wachake cha to ok nen mabati maber. Mana Nairobi ka. Nen mabati matin. To noko ber. Mokwongo kwa donje to edo ka pino nodak e iye. Koro kwa lose kama to edo ka kara ji nolose kar minyaga. Nwayuero minyaga ndalo 2. Mane kama nachake. Minyaga ndalo 2. Koro kwa lose mwa omo lowo mwa keto kanyo. Mano e kanisa mobiro monyuolo ma. Amen. Amen. Mano duong' ma Nyasaye. Koro sane ende in ng'ama nigi ministry ne koso? An gi ministry mara. Luongni Bahati Ministries Roenler. Bahati Ministries Roenler. Roenler. En e Kenya ka. En nyaka oko mar Kenya. En nyaka loka? Nyaka loka, nyaka pinje malura mar East Africa ka. Okay. Amen. Be isetere dala ing'eni? En Ndhiwa. Homa Bay County. Wan gi kanisni mathoth. Mathoth ma nyalo romo 48 branches. To Siaya to koro ni ging'eny molo Homa Bay. Siaya koro dwa landore ahinya. Landore molo Homa Bay. Koro samoro nitie ng'ama neno wa Nairobi kaendi owacho ni Jumapil manyien odwa ne obi oleme kodwa. Ere kaka inyakone wan kanye sani? Ngene ginge mani wan Kayole, gineno mani live at Kayole, but now they don't know specifically which area. Wan Kayole Soweto. Kayole Soweto. Ya kibiro tilor Soweto stage. Tang nachiu namba nachien piny kanyo. Tigoyo namba no. Anamako simu seche te. Na yudo minot mowar. Okotama mako simu kata saa 5 otieno ni wawinjore. Be okiwuog oko. Be okawuog oko. Be okaketo gik moko madhi zigzag e simba. Moko ma igoro kama to dhi kama. Ni mondo ka ang'o biro to kik oyude. Mara en simu machalo office 24 hours. In thuolo mar goye. To nitie kama dwa pimo ni owadwa. To kod jawinjo kod janeno. Minodano ka Nyasaye dhi miye nyathi mar 2. Takwayo nu uyie na tim neno no. Kech en gimo timre na e piny Nairobi. Koro ng'ama winjo mosedak Nairobi winjo nigi chandruok winjie wachni. Minoda ogamo remo nyathi mar 2. Nyathi mokwongo cha kata sabun mar luoko napkin notamowa. Ok dichiel, ok diriyo ka yudo ka mine nyiero minoda nikech napkin olokore, napkin marachar olokore kuro chalo lowo. To wuoche mama na minoda ni wuothogo en pat marambulu gi makwar te ma bende bila ne ma wuothogo. Wan Nairobi City Kameja buore City in the Sun. To minoda gamo remo mar 2. To karomo saa 2 otieno takete piny. Tapenje ni merwa nyalego. Ang'a timi. Thagruok ma wan go ni. Tichaki bukori. Tichaki igame remo e thagruok ni. To penje. Inena kaka ochandore. Tichaki bukori. Igamo remo yawa. E thagruok ni. Kata kaka gimwachame maonge. Maonge. Watim kama. Wadwa gol nyathini. Kona. Nito adiera ane mabukora. Monayo abuka mondo ayudi nyathini. Ma ini kia ini onge. Ane mabukora. Koro penje ini kia ini onge. Koro ane mabukora.
Dayud yathini. Awinjo biro koloya takoni chakruok mokale tineno. Kona ni dwano gol nyathini. Takoni kaka biro konyore matam. Piny tek. Kuna kara wadhi manyo ng'ama golo nyathini. Kwadhi kara Nyasaye gimo pango to pango. To ayudo ka jagol ni mine iye kinde go nen ng'at achiel e Soweto. Onge oloro en liel dala. Koro ng'ama gol nyathini onge. Wawacho ni kiny waduogo gole. Kiny waduogo pod onge. Oruche pod onge. Tan mana wacho ni dhi golni ane ma Nyasaye wuoyo koda gotieno. To kona ne nyathino we nyathino biro somo nyaka university. Nyathino nyotieko nyoro JKUAT. Amen. En graduate. Amen. Ko wadi maduong'. Koro kara gikane Nyasaye loso mondo mi ichop kama ichopeno, you have to pass through fire. Ing'e gima dona duoki chien matin. Gimoro mora kare Nyasaye nosepango. Iwacho ne nyathi ma nokine kaka idwa pidhe. Miwacho ne odwa gol nyathini. Keche an kaka ng'iyo. Kama wan go ni makata sabun maluogo napkin onge. To kare mimedo ni. To ne baba otanda mwaninde natemo matek ayudo tanda. Kabisa. Hakuna ayudo tanda mar 3x4. Tadhi ayudo mattress moro bila mar school ni. Koro wae mkeka. Kachie upele gokinyi taneno ka min oda timre ni. Okokona ni gini hinyo ng'ede ni. Tadir ka ni kara gini no serumo. Manyani ninde bao. Yani ninde bao. To tuwe mnachu. But stretch no kona ni ati nitie ng'ato nowero ne dhako makare ya kuom Ruoth Nyasaye. Oken maneno ber chawalo. Macha ber oromre koda. Ine mober ni. Dhako makare ya kuom Nyasaye. Jehova ema pange. Inyalo chuno mari kendi. Mikel blue band. Mikel jam. Mimed gang'o. To ma ok mari. Pastor kadwa penji matin. Wan ka koro gi wach pesa. Yes. Wach pesa osemiyo kanisni mang'eny osiko. To bo osemiyo kanisni matindo chung'. Nikech samoro yudo ka kanisa tin lakini nitie jok ma supporte mang'eny. Mako giwacho ni wadwa walos altar kaka gik makoro moket ma rembesha maber ng'ato sechiwore golo. To nitiere be kanisa ma wan gi iluongo ni pingamizi. Yes. Joma pingo ng'eny. Kiwacho kama to giwacho wan pesa ti waol golo bla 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 bla. In kaka jatij Nyasaye. Ere chung'ni gi pesa. Pesa bere od Nyasaye koso od Nyasaye nyaringa kata onge pesa kata onge ng'ama chung' kodi. Od Nyasaye ok nyal ringo, ok nyal sudo, ok nyal dhi. Awacho weche adek. Ok nyal dhi mbele. Ok nyal ringo, ok nyal sudo, ok nyal dhi. Ka onge pesa. Pesa nyaka bedi od Nyasaye. Namba achiel, wan gi chokruok Migori. One example. Migori kwa nyaka Migori. Ka uonge mtoka mar kanisa to nyaka tu kodesha gari. Kodesha gari cha en pesa. To kata un gi gachu to fuel nyaka wall. To fuel na en pesa. To chokruok cha ka udhi. Samoro nitie chokruok mutere dala gi ng'ato. Nyaka gari miya gimoro kacha. Ma ok weja ti Nyasaye cha mondo chur kende owuon. Koro obed ni en wach Nyasaye. Amen. Yeah. Koro pesa. Nyasaye pesa nyaka bedi. Ok ni nyaka wadwar pesa e yo marach. To pesa nyaka wadwar nikech pesa e fuel. Mae mafuta mabiro miyo gine dhi. Mondo walos gigi pesa. Mondo walos kom machal gi ma pesa. Mondo wanyiew vyombo mitiyogo e kanisa pesa. Mondo wago dierot maber mwalos machal maber pesa. Iwinjo Nyakaramogi mana kaka iwinjo no endo pod wadhi mbele gi twak marwa matin ka endi wan gi Pastor Goro Ongaro Isaiah. Ing'ama nodonjo ka ne wasechako wamedo koni ni inyalo dhi kacha YouTube mar jadolo iluonge ne Pastor Goro Ongaro Isaiah. Inyalo dhi kanyo endo
gima duong' minyalo timo ne jadolo support, mana kaka wacho cha endo, support is very important. Ok onyiso ni nyaka ior ne jadolo pesa, but inyalo subscribe, inyalo share, inyalo comment, to tich Nyasaye yudo duong', nying Nyasaye yudo duong'. Wang'eyo maber ni sani piny osedhi e digitalization, kendo pastor ok nyal chopo jite. Ting'amo share no, in bende ng'eni pokni osendiki nikech ikonyo e choro tich Nyasaye. Wan kaendi ok ne wabecho ahinya, but watemo choro tich ma pastor timo. Mondo ing'at mowinje no imbe sami yudo konyruok, wambi wang'eni wakonyore gi kumoro. Pastor, en challenges mage misebedo koro nyaka nyochi ibed gi ministry, ma koro in ng'ama nigi ministry ne. En challenges mage miromo godo kaka jadolo madang' iwach ni an nyaka chak ma nyaka bed gi ministry mara, magi changamoto masebedo go achiel ka gi kacha. Asebedo gi changamoto mathoth. Number 1, wachak gi kanisni ma wayude town. Kanisni ma wayude town, iyudo ka moro ji nitie, to kaka gichul od cha mondo gibedi sana problem mar kanisni michulo. Ji nitie to gidwaro kaka gichul wuon odni. Gionge gi uwezo no, especially kaka kuonde mag slums. E taonde gi, ok Nairobi kende, kata Mombasa wan gi branches to iyudo ka moko kaka gichul ot onge. Mano one. Number 2, wan gi nyithindo mabende min joma walemo ne godo. Jonyuol oyie tiyo ne Nyasachgi, to kaka gipuonj nyithindo gi. Moro kalo maber to gionge gi fee. Koro ibiro iri ni jadolo, nikech in jadolo. In ya Musa. Jadolo. In emise mako loth. Itero ji kucho. Ne nyathina. Aire kaka dang' kony nyathina ne. Ionge kata jomo chung' kodi kaka sponsors from within or from without. Onge jomo maki lwet kata koa oko kata yeka. Chunyi to in go mar mondo mi kony jogi. Moro koni ne atieko college, tich onge. Ere kaka dang' yawna kata ohala moro mondo mi abe ajishikilia. Or moro kata pesa mar college no emo onge go. Tibende diher ni ministry mari jomo dhi skul obedie. Kech kawuono mwawuoyo adier mar Yesu. To wach Nyasaye tok ni chuno ni nyaka tisoma ahinya, lakini somo to dwarre. Wach Nyasaye kawuono ok ni chuno ni nyaka isoma ahinya, lakini somo to dwarore. Kiko wach ni ni kata nok adhi skul to romo. Mano sawa, luongo pogore. Lakini kaka kawuono wang'eye, gimomiyo acho ni somo to dwarre. Mondi elmo machieng' moro wadwa kane chokruok. To mama moro chokruok maduong' e piny Siaya. Ochung' kendo mama ma joluor to ji opamo ni mama no dwa kelonwa wach. To odendo Nyasaye mwawinjo ka wan e roho. To wacho ni elnauru Joja 6. Nyaka nyuola pok nawinjo kuma muma mar Joja. Koka mano to ne en manyien, lakini pok awinjo. Koro elnauru Joja 6. Mane madwa ne gero go chokruok mondo uwinj wach. Ma Joja ni Joja to pok nawinje kata kanyalo bedo ni enti. Koro ang'eni ng'ata mondo ni e chokruok be to mano to mama manyien matinde kobiro koro dwaro somo moro matin mondo guide. Ok awacho ni ng'ama ok dhi skul kik donje warruok, donja. Yesu dwari kaka in no. Lakini watemuru mondo kawuono kata jomo kelonwa muma nokelo muma to ochunowa chon kucho cho. Nwawinjo kawuono wacho ni wadhi somo. Gidhi kanisa to gidhi somo. So nyaka tem moro matin. Ing'ene kadang' apenji matin, Nairobi kaendi to en adier nopogore gi dala. Correct. Iyudo ng'ato onyuol Nairobi ka en nyako, en nyaka nyuole modongi ma koro bedo dhako mane ode. Pok nonyiew ne skat. En longe mowuotho godo. But dala kocha iyudo ka ji nigi skede, ji rwakore maber. Ji rwako skat, ma kopo ni donjo gi long to kuonde moko it is like abomination. Ay, ma dhako morwako long. Chijoka ng'ane rwaka long e gwenka. But e town ka tiyudo ni onyuole kamano. Odake i long. Ma odgi onge skat. In kaka jatij Nyasaye mayalo rwakruok maber. Jogi iromo godo kendo gibire kanisa ni. In ere tek mari. Ikono gini gidog girwakre maber. Koso gine kanisa ni. Koso ere kaka ikonyo situation. Gimatimo. Ondik maler ni dhako kik rwakre kaka dichuo.
Mano gima ondiki. To muma bende lero ni dichuo ni kik rwakre kaka dhako. To gima ng'eyo ni warruok ok bine ng'ato kaka tedo mar microwave. Microwave isoyi chiemo dakika achiel to osechiek, osemurore. Warruok biro mos mos. To gradual. Roho mar Nyasaye puonji ni maber marach. Koro kwa biro ka jogi obiro kaka gin cha. To wakelogi to wasoyogi warruok mos mos. Mone ni maricho. To kagone koko e dier chokruok. Ni be ing'en gimitimo ni richo mani nege iduoke oko. Wapimi story moro baba mana pio pio kanyo. Wado Omari. Nitiere bwana moro. Ne odhi e kanisa. To kodhi e kanisa to nodhi ka en kod simu. To simu ni kogo to mako simu e kanisa. To kanisa te ong'iyo kuma entie. To pastor wacho ni ng'ama mako simu e kanisa na ka wuok oko mara moja. Ng'at cha kare gimomiyo nobiro e kanisa ka en ni chiege ne tho e ot. Tigo ne simu ni sai roho iko karibu kukata. Ringi duogi. To ka ng'ato wuok oko to winjo ni roho inenda kukata, chuny dhako dhi chot. To kama noluwo ne nitie ba. To dhi e ba kokalo. To simu cha ochako ywak ka en e ba. To joma nie ba ka okone ni ai ndugu, unaonekana uko na shida. To joma nie ba ka o embrace kone ni bibed kama onde mati like in gi problem. Kang'iyo wang'i to in gi shida moro waro. Ng'ama nigi problem. Ineno ka en wared. It is written all over. Yeah, from the face, yeah, you can tell. Roho maler ng'ani nigi shida. To gi embrace. Ka gi embrace manyaka mon matiyo kacha o embrace. Ai to wuok odhi. Kuond ariyo gi kang' owuok odhi kacha. Ere kama ogombo mondo chako dogi. Odoge babano rwake maber. So ka kirwako ji e kanisa ni matters a lot it Nyasaye. Ok wacho ni gohuru simu e kanisa, but ka kidwa rwako ji e kanisa ni matters a lot. Yeah. ma edi apani en puonj ne jotich Nyasaye bende wang'ene e wang' piny ka endi to ok waler ahinya. Yes. But inyalo neno wan gi dho ngere wacho ni the mode of correction. Yes. Or the way you approach somebody. Igeni kopo ni ajakuo tibire Omari ne kwalo samoro kaka gino dhi donjo chunya ok gini. Gimiwacho to ber dho kuoto rach. Yes. But koro kaka ikelo nago. Kaka dhi wache. Inego ng'at cha kata iriembe buti chop. Ok ochako duogi. Mano e duoka makare kabisa. Yeah. But koro ang'eni kanisa ni kaendi akia ni bose timore takia ni poko timore. Nitiere gimoro moluongo ni laro telo. Kasto nitiere be ng'at moro ma chunyi gombo e kanisa moro ni yawa Omari cha beto tegno. En ka dobed na jatend jogi yawa no nyating'ore. Iwinjo chunyi pogore gi waumini makocha. Yes. Waumini makocha oneno Isaya. To in ineno Jakobo. Iwinjo in gi chunyi ok idhi kono geni yawa keturu Isaiah katu ket ng'ani. But chunyi to neno ni ng'ani moningo be nikech ng'ani mabeto tegno. Iwinjo samoro kata kigo simu kuonde ing'eni nitie kaka kiwuoyo koda information mamiyo ok donji ni yana adene. To ne mane miyudo ka jotich Nyasaye ohero kabisa jo kanyo nyirombe makanyo dwano telne. Kendo ma iyudo kosepogo kata jotelo to gi jok mane buogi. In ka to koro itimo nang'o? Mano challenge maduong' e buo kanisni. Kiti yudo ka ng'ato en gi mich maber ndi. Kendo mich no ka ji oriwe chokruok, ji oriwe pap, ji oriwe pako, to mich no ji neno. To an ka ji oduogo piny ka, to mich mi neno cha pugore gi timne. Koro mich cha to ji biro luwo. To timne ni mabende ketho. Bikuru dhiri nita hanga na timbrana. Mago gin challenges mwantie. Kaka wajodolo gi mwatimo. Kamano chopo. To chuni nido kiwi chongi. Una Nyasaye olos gicha. En gima dakitiek giteku ni. Nekech samoro ei karwa ka. Wa Nyasaye ka. Nitiere bende yawuoyi ma Satan tiyogo, mon ma jachien tiyogo. Kendo onyalo bedo gi followers ei karu ka. Mathoth makaponi okitiyo gi rieko mar Roho Maler. To be obari mnandasi. Koro idok e wichongi.
to wichong cha nikech wichonge mano wayude to Yesu loso. Onga marach lakini en gi wafuasi, iluongo ni wafuasi. Yesu wacho ni ogolo no we ura weya chieng' giko biro tiyo tije kech kipudhe tinyalo pudhe nyaka gi cham mabeyo mano ndiki. Inyalo poni ipudhe kama tipudhe gi cham mabeyo nikech koro in weye ipudhe te stage to dhi go simune nyaka ng'ama ber miweta. Be winjo gima jadolo timo? Nakonu ni kanisa no ok dware mich. Nakonu ni kanisa no ok dware present worship. Nakonu. Kaso ijo koloko ne an gimo migola mana nikech napako maber kich. Koro ne kika wer. Koro to gik mane wacho ni mondo ji osol. Ta solo moloyo gi. Pakruok be gin gago. Ne sani dwaro Jeremiah to Jeremiah no ane mandiko ne kata 50 donge nyalo paro kodhi kang'al. An mandiko ne kata pat ma jaude wuotho go mineno beyo mabeyo go eko go. To dongan mana go. Ori wacho ni kochopo kuma kamano idoke chongi. Kaka jatich Nyasaye. Pudhe ogolo no. Inyalo pudhe nyaka gi cham mabeyo. Amen. Ing'ama pod neno kachacha endo wan kaende gi pastor iluongo ni Pastor Goro Ongaro Isaiah. En kachacha endo ine Facebook? Ane Facebook. Pastor Goro Ongaro Isaiah. Kapok otieko kanyi mane dwa bire matin. Nitiere pastors moko before corona. Corona to nodhi oduogo ji mang'eny e social media. But before corona nitiere pastors mang'eny monowacho ni ng'eyo Facebook en jachien social media gik moko machalo kamano. But piny koro nodhi oduogo sa corona ma koro ji nene ot. Koro yudo ka pastors mang'eny nochako stream ka live Facebook and koro jo mang'eny nochako nenogi. Opogore gi un mono uchako dhi e television chon even before corona. In gi social media ng'iyo uchalo nade? I'm very active in social media. It's like every day. Ayalo e Facebook. Like every day. Ayalo gi English to gi Kiswahili to kod dholuo. Koro Facebook okan mana gi dholuo kende. An gi English modhi maber. Ange many Pastor Goro Ongaro Isaiah. To gi Kiswahili modhi. Asika. Kiswahili no to chanda en Kisongo to ang nalim kodi matin. Kiswahili to tie kaka baga lakini tutajaribu. Koro iwacho ni idhi e page ni Pastor Goro Ongaro Isaiah e Facebook. Yeah. Okay. To live streaming maybe kata kialo e kanisa benda timo ma bende kidwara to mana mano. Okay. Mano iluongo ni Pastor Goro Ongaro Isaiah. Wagwero kama na hinya ingat mapod kachacha endo wana live sani wan Kayole iluongo ni Kayole Soweto. Ing'ata man Nairobi kod aluora mare Jumapil inyalo biro Kayole Soweto. Kumiluongo ne mana Soweto ka ikono ge nyenge kanisa Bahati Ministries Ro en Ler. Ing'at maneno kachacha endo inyalo biro ugo mbaka achiel kachiel gi Pastor Isaiah. Ma pastor moseng'ere ahinya nachako nene chon kapok abiro kata Nairobi kae nene ma ilolo TV akoni chieng' moro achiel nabede gi pastor ne ambe ayude wach Nyasaye achiel kachiel to Nyasaye timo ng'wono gimikwayo mi kawuono abedo ka gi pastor. Pastor kapok watieko be nitiere gima koro dang adakwaja kamera mondo koro mi kamera mondo koro iwuoye gi jopiny. Adwa wuoyo gi jopiny. Ndiko mana matin mar Nyasaye. Adwa wuoyo kuom gir lweny molosi. Isaiah 54 matinda 17. Akoro winja ng'ama winja. Isaiah 54:17 wacho ni onge gir lweny molosi mondo hinyi mano hinyi. Kara nitiere gige lwenje minyalo losi.
kendo kara nitie yawuot wegi moselosnegi gige lweny. Ma gige lweny go eko nomayogi pesa manyo gin go, manyaka plende manyo gin go mabecho mondo mi gidhi gitim chien nyo tamore. Kawuono minegi ywak. Ka ywak kaka nyathina nago tongo. Katwe iya kod suka. Kamon wetena luonga mondo mi amuone negi. Samoro na amude mana mapera. To kara sama nyathine wuok e dala to losne gir lweny. Samoro gir lweny no nolos gokinyi. Samoro nolose diro odiochieng'. Samoro nolose godhiambo. Samoro nolose ka ji nindo. Samoro gir lweny no nokete nyim barangach. Odagi ni kata dhiang' ok donje dala. Nyiri ok tedi. Gibeyo ndi. Kendi wuoyo kaka joka ng'ane gin graduates lilo to kata tedo tamore to kata ka gitedi. Aruse to timore madongo dongo ma ji luongo nyaka gik mimielogo. To bang' ndalo matin, jogweng' ong'eyo na arusno to biro rumo. Ang'o momiyo? Nitie gige lweny manolosi manochim godo par ng'ato. To kawuono ni wakelo Yesu chier mar choke. Makodonjo e gweng' gi Lazaro ma Bethania. To yudo ka Lazaro to senindo ni e bwo liel. Nyamin Lazaro kone ni japuonj di bedie. To Yesu to wacho ni ma otimore mondo duong' mar Jehova mondo nen. Kawuono ni wawacho ni obed gir lweny mane molosi momako piny inyar ng'ato, momako wuod ng'ato, motame ma en koneno kong'o to mane chige mokwongo pogo ne pesa. Jaode nika, jaode paro ni en kende kara kong'o kao pesa, akong'o kao, kapok okelne ta kong'o nose kao mage. Kara nitie gir lweny molosi. Ondiki e Jokolosai 2 Matinda 14 ni norucho gima nondiki manotweyowa. Ondiki e Naum 1 Matinda 13 ni chieng'no nochod nyororo motweyowa. Ondiki e Jeremiah 23:29, Jeremia 23 Matinda 29 ni wachna chalo mach, wachna chalo nyundo, obaro lwanda matindo tindo. Kama initie no ting'e bari tibed gi ni wach Jehova ni ochalo mach. Kama mach okale kata en kidi ang' no winj ni mach okalo. Kata mach no, nyundo nitie nyundo minyalo bar godo kibi matek malokre kokoto. Mane Yesu mwakelo. Nyasaye mondo gwedhi, Nyasaye mondo pari, Nyasaye mondo siri. Omak badi makore chich kochunko. Kodi namba na madang yudago en 0733 79 49 10 anwoyo. Namba madang yudago en 0733 79 49 10. Namba machielo en 0707 70 5376. Namba machielo en 0707 70 5376. Mad Jehova majasir joge osiru kawuono, osiru kinjo dalawa, osiru ndalo kondalo. Amen. Erokamano ahinya. Mano iluongo ne pastor, kendo wago erokamano kuom chiemb chuny mimiyowa odhiambo masani. Hallelujah. Kapok watieko, an adhiga live every Saturday. Koro ang ni wach kacha ne ang'eni ng'ambo ong'e Kisongo. Every Saturday tuko live na MC Omari Nash. Oh, every Saturday? Yeah, every Saturday. What time? From saa 3 usiku. Koro iwachoni every Saturday tuko live na MC Omari Nash. Okay, every Saturday Saturday. Every Saturday 9 p.m. we are live with MC Omari. Expect to see us, expect to be blessed, expect more. And I believe that you are going to be blessed. You are going to grow with us. And I believe this is the best place for you to be. May God bless you. May God bless you. And may God bless you more. Amen. Thank you. Thank you so much. Let's meet next time on the Super Sato. This is the #1 channel that is promoting all the capabilities that we have in the society. Ingat mono bedo kachacha kaneno waduoko ni Nyasaye erokamano ahinya. Kapok watieko, ang'eni pastor ang' ketwa lamo mwatieko godo ng'ata maneno gini endi. Pastor poko konene ring kachacha YouTube mare mondo subscribe. Pastor mi kon jogi mondo oringo subscribe kapok ilemo gi subscribe. Akwayi jodalawa, many Pastor Goro Ongaro Isaiah e YouTube. Many Pastor Goro Ongaro Isaiah nyaka e Facebook. To kidonje YouTube, akwayi ni subscribe, share, like, mondo Pastor Isaiah mondo chung, mondo grow. To nitie gima be akwayi, awacho ni wa Nyasaye ok wanyal timo ka waonge pesa. Jodalawa mana adier mochung'.
kichung' koda gi gima nade ma Nyasaye omiyi. Nyasachwa no kiholo gowi to duoko ni sano. Mano Jehova. Okihole gowi monind gokinyi. Ochuli sano. Manyaka dalani mano wach ni ok nyal sudo no. Gimimiye no. Jehova loso godo dalani. Koro gimikelo nwa ka. To Nyasaye mondo gweth gimichiwo no. Amen. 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 Koro wadhi lamo kodi mondo Nyasaye mondo timne ng'wono. Gima ng'eyo ni iluonge ni Mighty Man of War. Jehova Nisi Adonai Ebenezer El Kibo. Parie platform ni mochiwo mondo mi oyalo wachni. Parie MC Omari Nash. Yesu gwedhe omiwa thuolo ni mondo oyalo wachni. Iume kod ngimane kod dalagi kod yore ni duto te. Mede rieko e pinywa mar Kenya ka. Mede rieko Nyasaye mapokolo. Ondike Isaiah 45 ni biro mako bado makora chwich. Mani nyiso cross makbado wadwa Omari Nash makbado makora chwich. Iume ichiele isire kod jok duto te mutiyo godo. Wan bendi parwa igwedhi channel ni. Mede ji ma okipimo. Sire pile kod pile. Chiele Nyasaye maduong'. Nyasaye ber mondo jole. Iume kendi sire to mana kuom yie Yesu Kristo. Amen. Amen. Nyasaye mondo gwedhi baba. Agwero kamano. Nyasaye mondo ting'na imalo. Agwero kamano. Nyasaye ochung'na kodi. Ero kamano. Hallelujah. Aya ingamono nenwa kacha oduoko ero kamano ahinya. Wachakwarom kendo Saturday manyien iluongo ni Super Sato every Saturday chakre saa 3 ka endi eminyalo yude konyruok ni, eminyalo lande business ni, eminyalo golo, eminyalo yude mor kendo bende ema inyalo ng'eri godo. Aduoko ni ero kamano ahinya, wachakwarom kendo. Ero kamano. Nyasaye mondo gwedhi. Ero kamano.